Nyakwara Mugia Juango chopo kanyo saa 7 mar odiechieng'. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi e neno weche manyiena mag migago moikoni kawuono ma en chieng' tarik 24 dwe mar 12 higa mar 2024. Nyaka sani koro wakwano mana seche to wabobedo ka wahingo kata wadhialo nyasi mar Christmas odiechieng' makiny. Kamoro amora ma intiere in kaachiel koda johera magi ang'enu wikoro e yo makare mano mar hingo odiechieng' Christmas odiechieng' makiny. Kata kamano anto antiere kae tich mane momiyo antiere kae mar kelo ni chenro mano mar weche manyien e migago to mokwongo magi thuond weche ma omiyo pek. The work of building a stronger, more united, secure and prosperous Kenya is underway. Jatend piny William Ruto okwayo achiel mar oganda kod hera e kindeni mar sikuku. Kamin ode Rachel Ruto ojiwo oganda mondo oket arita mag nyithindo e ong'ala manyime. Jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni oland ni biro yuoro e nyasi mar Piny Luo Festivals ma ikruok mare dhi nyime e kaunti ma Siaya. This county alone iko na budget ya stima ya more than 1.2 billion shillings. Piny Kenya oyudo sir mar omenda maromo bilion 12 kowuok kuom bengi mar Africa Development Bank e konyo keyo teko sitima e kor gwenge. Nyakwara Mugia Juang mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyiena mag migago. Nyinga Joyce Oduor inyalo ndikona kokalo e namba mar ote machuok 236600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduora_ machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo achiel mar oganda kod hera e kindeni mar nyasi mar Christmas ka bende ochiwo puoch kaachiel kod pak ne oganda e sectors mopogore opogore ma osebedo e ong'ala manyime kata ong'ala mambele e timo sinani e gero piny Kenya. Min od jatend piny Rachel Ruto korka kore okwayo hawi maber ne jo Kenya ka bende ojiwo oganda mar mondo mi oket arita mag nyithindo e ong'ala mambele kendo pidho gi chiemo makare mar neno ni gidongo e ngima ma owinjore. Lydia Okeyo nigi mathoth. E kindeni ma oganda ni e nyasi mar Christmas, jatend piny Kenya William Ruto kao thuolo mar po oganda e sectors mopogore opogore kuom sinani margi ahinya to jochiw thieth ma pachoka ma osebedo ka wuotho nyaka e kor gwenge mar chiwo thieth ne oganda. I invite you to go with me on a brief journey to honor millions of men and women whose service is defining our collective national transformation endeavors. Our health workers are guardians of our well-being, using their knowledge, skills and compassion to ensure every Kenyan has access to care. Onyiso mor mare gi ondamo ma sirikand piny Kenya osegoyo ahinya te sekta mar gedo mar udi manego gi ogonyore kowacho ni okang' makama biro neno ni oganda odakie ngima makare. Every brick you lay takes our country forward towards a future of dignity, security and inclusive growth. In constructing these homes, we are building lasting hope for Kenyan families. Ojiwo pith mar yien ma owacho ni oseta e yo makare ka geno mare en ni chenro makama biro dhi mbele kata mana higa mabiro. Planting trees is an act of hope. We do this to remind ourselves that our action can make a difference for us and for future generations. Trees protect our rivers and water catchment areas, combat climate change, and beautify our land. A kitchen garden is a gift we give ourselves that keeps giving, providing families with fresh, healthy meals. You can transform your meal table by stepping out to do a little cultivation. This Christmas, let us grow more organic food and nourish our children with love and care. Korka kore, min od jatend piny Kenya Rachel Ruto ojiwo kang' mar chiwo chiemo ne jopuonjre e skunde ma osebed ka itayo chenrono. Ka bende ojiwo oganda mondo mi otim sinani e timo pur mar chiemo makare mabiro neno nyithinde oganda jo Kenya obedo kod ngima makare. This is a season of gratitude.
love, and giving. Let us rediscover the power of selfless love in the spirit of this festive season. May it continue to inspire us as we raise our families, serve our communities, and build our nation. Kenya's future is in the classroom. Having been a teacher, I understand how difficult it is to teach a hungry child. Our mission is to make sure hunger doesn't get in the way of our children's education. A plate of food is power in a child's hands. Negi woye kar jot ma jatend piny Kenya, kama gikone oganda jo Kenya hawi maber mar Christmas, kod gweth mogundho ka oganda donjo e higa manyien ndalo machuok mabiro. Merry Christmas. And a happy, prosperous New Year 2025. Lydia Okeo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni biro yuoro e tielo mar ang'wen mar nyasi mar Piny Luo Festivals ma ikruok mare dhi nyime e kaunti ma Siaya. Oganda e kaunti ma Siaya ikwayo mondo bi owuog oko kar rombgi mondo girwak welo, ka bende ikwayogi mondo giket kwe ndalogo duto ma nyasigo biro bedo ka dhi nyime e kaunti no. Tielo mar ang'wen mar Piny Luo Festivals mibiro bagi e kaunti ma Siaya kochakore tarik 31 dwe mar 12 higani nyaka tarik 2 dwe mar 1 higa manyien. Igeno ni dhi kelo kanyakla joluo mawuok e pinje mopogore opogore ei Afrika mar dhialo kido kod timbe oganda dhod Luo. E nyasi mar Piny Luo mawang'ni, jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni igeno ni biro yuoro. Koloso e seche mane oromo kod jokanyo mag ODM e kar chung od bura ma Bondo, ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni jatend piny Kenya kod nyawadgi ma Uganda biro yuoro e odiochieng' mogik mar Piny Luo Festivals. Koro wenda maduong' kama duong' iluongo ni Yoweri Museveni. Mabiro ka. Winjo kamano. Koro Ruto biro rwake. Winjo kamano. Welo moko biro katete. Koro ka wendo biro taneno bedi discipline. Onge koko mang'eny. Raila wacho ni nyasi no biro chakore tarik 31 kod piem mar riembo yiedhi e dho wath ma Wichlum ka achiel kod tuke ma higa ka higa mosebed kibago e alap ma Migwena. Tarik 31 wadhi Migwena. Winjo kamano. Wan Migwena to wan bende cho Wichlum. Piem mar yiedhi. Tarik 1 jini go Ramogi mokwongo. Koro kanyo nitie welo moa kuonde ma wachuni ka biro te moa Uganda ka biro gibiro neno kuma ni joluo bire. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili ma bende ochopo e romono okwayo oganda Luo duto mondo bi owuog oko kar romgi mondo girwak welo kendo giket kwe e kinde nyasigo. Wang' ni joluo te biro Siaya. Migwena kama ujadhie mana kendu cha. Wang' ni wan kanyo te Luo manie Kenya ka gi Luo moa kuonde mopogore opogore. Baba dhi bedo gi welo madongo kabisa. Dala ka. Omiedo akwa unuwuok kar rombu mondo ukony baba rito welo. Ewi weche mag duond buch ODM, jatend ODM Raila Odinga okwayo jokanyo mag ODM obed gi kwe kendo giriwre lwedo, ka bende okwayogi mondo ginyakwe e kinde mag yiero mag jotelo mag ODM e kor gwenge mibiro tim e wards higa manyien. Chakoni chama nyaka bed motegno. Bed motegno nyaka wajwaye gi piny. Uni grassroots. When you are killing grassroots elections, polling station, year officials. Kwe biro nyime kan ikaiga chaka manyeni whether year okoro e sub county. Whether year mokongo e ward officials. So kanyo ni whether kore e constituency sub county. Year officials kanyo. Kwa kanyo whether county. Kwa county kwa kanyo national. Moko kuom jotelo moriwo seneta ma Siaya Oburu Oginga kod jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi bende omedo goyo debe ne ODM kaka chama ma podi ochung' motegno. Wan kaka jopati kuwacho ni utamo jok moko completely, to ung'e ni unyalo miyo party yom gi batha konchiel. Jogo gibe gitiya ni party gibi mondo gitokre taw malando mondo wane. Iyiero mitimo Bondo, iyiero mana jo Raila kende, joma loyal to ODM. Doge kamano. Omiyo ang'eyo joma biro kae gin joma loyal to Raila Amolo Odinga. Joma kota noringo owewa. Joma rikni mulo nyoge kwe, no imulo gi kwe.
Riwruogo jende manitiere Likoni Mombasa mideno ni Onagi Youth Likoni wacho ni gidwa tiyo kod kwan gi mathoth kod lony margi e jiwo weche mag dongruok kod kelo lokruok korka weche mag siasa. Magine giwacho e kinde nyasi mane gibago mar loro higa ka girango kenge magisegoyo to kod ng'ikruok magisebedogo. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla riwruogo jende mag Onagi mantiere Likoni Mombasa. Gikoni ne giromo mar riwo paro kendo rango kange magisegoyo to kod lokruoge magisetimo kaka oganda kaka achiel kuom yore mag nyiso hera manie kindgi. Waloro mwaka to ni waneno ni kaka Onagi ma Likoni nyaka wariwe e lwetwa kendo wabere gimoro achiel. Ma nyiso ni wan joma oherore kendo wang'e kuma wadhiye. Kumineno ka ji obedo machiemo kendo giriwo lwedo joma tindo kama nyiso ni gin gi future maber. Timo gini mondo ke jolowa mar ojende machiegni maloro mwaka ke jolowa mang'eny ok dhi dala koda gino kel machiel wabed kuma achiel wati party ni na jende makuo ne love emo miyo kawuono majority of us orwako love na si anwarwako nanga ma white nikech ni watime bang' ka ji ose election ko watime mar peace kawuono watime mar love mar hera ma kindwa kaka wan ojende ma odak e luo Likoni. Jiwo weche mag somo, dongruok korka weche mag ohala to kod siro jogo maonge kod nyalo gikone gin mana moko kuom ajenda mekgi. Gimomore gi group ni en gender sensitive. Ogibagua ni gin joma chuo kende. Nyaka miyo, joma miyo be nie group ni. Ni gichung' oko gi support mine in forms of businesses, gi support kind gi biashara, samori podho, gi support. Matter of school fees bende gi support. Gigi watimo kama nikech iyudo ka samoro bende wan gi challenges moko kata mana mar puonjo nyithindo mag iyudo ni samoro ng'ato onge kibarua. Ko iyudo ka gigo tete wabedo kamoro achiel to wakamin to wakonyo kopono ng'ato nigi shida mopogore opogore. Mano e gima omiyo samoro iyudo ni wan e achiel ojende waka kata Onagi youth group ni. Adoko ero kamano e leaders mago kaka Pamela Jala, Honorable Musimboko kuom diek mag miyowa sani toothpick magiremo wago bat. Seche gogo gikoni gidwa tiyo gi kwan gi mathoth e kelo lokruok korka weche mag siasa magikoni okosebedo kadhi kodgi maber ahinya. Wasebedo kwa chungo jowa mondo miwambo wayude gimoro kaka kata mana ward kata mana mbunge lakini ok wayudi nikech ang'o wakere. Koro wang'e ni wabiro gi strategy maber mondo miwariwre wabed gimoro achiel. To kwaseamua ni watero ng'ato fulani challenge mwayudo en niya wan kaka joluo wachung' karibu more than 2 people. To seche mwasechung' more than 2 people to koro wapogore koro kuch wakere koro yudo kala ka gima nwadwaro cha ok wayudi. Koro challenge ni jotelo madwaro gimoro ni gikala gima kata kwergi ni ok nyal to gidhi adiya ma ginyal koro emomiyo koro gibe bawa. Wang'iyo ni rem mane ma wan go mondo wang'e ni ka wavuko mwaka ang'o ma nyalo timo mondo ojende ma Likoni obed ni ginyalo dak ngima manyien kochakore higa manyien. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kambi mar Royal Media Services olimo nyithi kiye modak Our Lady of Guadalupe Children's Home mar miyo gi mich motelo ne odiochieng' ma oganda koro biro dhialo nyasi mag Christmas. Jofombo mag Royal Media Services olero ni limbe makamano en kaka yo mar chiwo. Jafombo marwa Linet Undi miyo waler mathoth. E kinde ma odiochieng' dhialo nyasi mar Christmas koro okayo, kambi mar Royal Media Services notiyo gi thuolo makamano mar timo limbe ne nyithindo modak Guadalupe Children's Home kendo tero negi mich mopogore opogore. A very small way, share in the joy at Our Lady of Guadalupe, and we'd like to share in some small goodies that we hope will increase in the joy and the cheer as the kids celebrate Christmas. E kinde duto oganda paro mana familia kachiel gi anyuola magi e kinde magi dhialo nyasi mag Christmas. Kata kamano, limbe makamae nomiyo nyithindo modak Guadalupe oyudo lewni manyien, mo mar tedo, sukari, mok chapat gi mandas, tishu, sabunde, taulo mag ria, chak e kind mamoko. Nyithindo mag Guadalupe bende nudunyo miende manyasani ka giwero wende mag dhialo odiochieng' mar Christmas. Nyithindo kachiel gi jofwambo mag Royal Media Services norieyo fuondegi ka giriwore tugo tuke mopogore opogore. Jotelo marito nyithindo modak Guadalupe nogoyo erokamano kuom mich mane kambi mar Royal Media Services otero negi.
kuwarudishia shukrani kwa kuja kututembelea na kuchukua muda wenu kuja kuenjoy na sisi Christmas. Royal Media, thank you so much for coming to visit us. Our kids are happy. Mmefurahi. Yeah. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwaramuge Jwangi report mar Linet Undi emadwan wadhigo de yweyo mokwongo eweche manyien mag migago kata kamana soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa. Henry Obare Ngesa wacho ni Kisi watching live. Tyson Odhiambo aneno makare ka an Nairobi. Ochienga Betty Beatrice wacho ni watching live from Oridi. Odeka wacho na sedonjo ka an live from Ainapkoi. Merry Christmas ne joneno te mag Ramogi TV. Brian Omulo bende wacho ni an Brian Omulo mar Omboga. Ramogi TV neno male Dua wangi mamana Benta Asete mar Omboga. Josephat Woodley Gala Ochienga wacho na neno Ramogi TV Kayole Nairobi kod Freddy Makotieno, Oscar Nyakwarorigi, Opondo Maombo, Victor Luenya, Oscar Nyakwarorigi kachiel kod Flozi Anet mar Siaya. Nyakwaramugi Ajwang med chwalo ote magi kotudore kod weche manyien mag migago abo bedo ka somogi e kinde madhi mbele kod weche manyien. Akaw yoyo madundo aduogo kik idhi mabor. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo maitimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mane kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722638383. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Moruru, Christmas ochopo. Kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar $5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo $5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kindeni. Koro, podi ritang'o. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. This
Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Nikora ogejong. Kamora mora mwintie. Ageni sani usecha ko preparation mara Merry Christmas. Sani ko ruse tedo useti mangoa. Koro wanango weche mangeny. Adwa mana wiso uwawesa. A Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Machiegni kendo nyakora Mugia Jwang' e weche manyiena mag migago. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni ute chung' od bura duto 17 mag kaunti ma Nairobi dhi bedo sub county chakre higa manyien kaka yo mar kelo chenro mag sirikal machiegni kod jopiny. Ka oloso e kinde limbe mare e kar chung' od bura ma Makadara kama ne ochopo mar ng'iyo chenro mar lero aora ma Nairobi, Dr. Omolo owacho ni mae en kaluwore gi romo mane jatend piny William Ruto obago kod jotelo mag kaunti ma Nairobi dwe mar 11 higani. Omolo bende ojiwo oganda mondo ondikre e okumba manyien mar thieth kaka yo mar neno ni jopiny duto oyudo thieth e nengo mogonyore. E kindeno jaod bura ma Makadara George Aladwa oseyo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom temo mieno nying Dr. Raymond Omolo ewi medruok e kuong' ma ok opuodhi e gwenge ma Masawa ka onyiso Gachagua mondo chomre tir kod josiasa ma ok jotij sirikal kaka Raymond Omolo. Every constituency must be a sub-county, and today every constituency is indeed a sub-county. And the reason why we are doing this is to make services accessible and delivered at the lowest level to all the residents of Nairobi. Fanya kazi yako, uliteuliwa na rais mwenyewe peke yako na hakuna mtu ambaye alikupatia. Kama mwingine aliteuliwa akawa running mate akafutwa, sasa deputy president ni Professor Kindiki. Nani ajui? Apis jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo ka omakore gi duol ma ochung' ne keyo pi alwora mar Nam Lolwe Lake Victoria South Water Works Development Agency dhi nyime gi chenro mar neno ni skunde manie kaunti ma Homa Bay obedo gi pi kaka yor konyo e jiwo lera kod jiwo chenro mag somo e skundego. Ma en chenro magitimo mar neno ni skunde ahinya to mag primar obedo gi kuonde kano pi malera ka jopuonjre nyalo konyorego kaka yor duoko chien tuoche ma ikelo gi wach tiyo gi pi ma ochido e kind jopuonjre. Kane giloso e kinde chenro mar chiwo tangi mag pi ne skunde mag primar mawuok e kar chung' od bura ma Homa Bay Town, Bensouda ne okoni chenro gitimo mar neno ni skunde mag primar obedo gi pi ma oromo ma jopuonjre ka achiel kod jopuonje nyalo konyorego. Midusa e duol ma ochung' ne keyo pi alwora mar Nam Lolwe mano Paul Agwanda ne okoni gimedo tiyo kanyakla gi jotelo ma opogore. I have close to 200 water tanks, 10,000 liter capacity and 5,000 liter capacity distributed in public primary schools, public secondary schools, the market centers, because water is life. Wakava counties aboro kanyakla mwa ensure ni wamiyo gi pi maler kwa tiyo gi teko mar sirikal mamalo e bo ministry mar water, sanitation and irrigation. Omiyo wan gi mor kaka Lake Victoria South kendo wabro medo support leaders te mondo wami konyruok mar tenge kod gik mang'eny mag pi
mondo jogweng' duto oyud konyruok. Duond bura mar Vibrant Democratic Party VDP ikore mar chako chenro mar ndeko jokanyo mage manyien e kaunti ma Homa Bay kod counties mamoko e piny Luo e ikruok mar yiero maduong' mar 2027. Ogai mar VDP Hezron Awiti Bolo mane oloso e boma ma Kindu Bay e kinde romo mare gi jopiny wacho ni gin kod chenro mar biro bedo gi jochung' mabiro laro kombe ma opogore e kaunti ma Homa Bay ka ochakore gi e koma mar MCA nyaka mano mar gavana. Okoni en owuon to obiro dok laro kom gavana ma Homa Bay gi otiko mar VDP. Ne jowa ma obiro wakwayo ni koro sud machiegni okagomne koka wadwa time nitie koka kawuono atini biro miyo kamine wadhi nyuol to nyuol mokwe kubedo kae uwinji gimomiyo achako party momiyo awe ODM achako mara adwaro ni mondo urejista jomoyie koda makaduogo kora keto ji e pap dongi asechung gavana diriyo dongi to ne gigona kwan marach kana madhi chung cha to gimaya certificate dongi kora chako party makase register tabiro announce tukasema tutatafuta nyumba na nyumba ni VDP. Si mtoto akikuwa mkubwa anatoka nyumbani anaweka nyumba yake. Sasa tulifanya makosa kuweka nyumba ya VDP. Sasa tukasema tutaanza chama ya VDP, Vibrant Democratic Party. Lakini raundi hii tuko ndani. Si ni kweli? Sasa tumekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Piny Kenya oyudo sir mar omenda maromo bilion 12 kuwuok kuom bengi mar Africa Development Bank e konyo keyo teko sitima e kor gwenge. Kano wuoyo e gweng' ma Obambo Kadhai e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kinde mane otelo e chenro mar tudo sitima ne mier moheo 100. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi nolero ni omenda no osepuodhi gi bengi no ka ibiro poge ne kuonde chung'o od bura duto 290 ma pachoka. Wandayi no nyiso jopiny ni jatend piny William Ruto tiyo matek mar neno ni chenro duto mag dongruok ochopi, kolero ni sirikal nigi leka mar tieko tudo ne jo Kenya duto teko sitima. Na leo hii tumekuja kuzindua hii mradi ya stima ya Obambo Kadhai Village. Miradi ambayo imesimamiwa na wizara yangu ya kawi na mafuta ikipitia shirika yetu ya BEREC. Katika hii msimu hii financial year ambayo inapita sasa hii Alego Usonga iko na karibu shilingi milioni 100. Na hiyo ni BEREC peke yake. This county alone iko na budget ya stima ya more than 1.2 billion shillings. We have successfully negotiated another facility to the tune of 12 billion shillings from the African Development Bank, which we shall be using in the coming months to expand our electricity connectivity across the country. Let us use this opportunity to make a difference in the lives of our people. Why you do oh, come on. If you know you are anti-development, we will not re-elect you again. If you are holding an office, you are anti-development, we will not re-elect you again. But for now, Opiyo Wandayi, please, you have the blessing of our blessing. Nyakora Mugejwangi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Soma ne moko kuom ote ma ochwalo no e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' wacho na kwayo hawi maber mar sikuku ne joko chieng' te to achwalo ote mag kuyo ne joka Agola Kowaka
ka gin kanyada kuom wito dana mano nyajora. Nyasaye oket chunye kamokwe mosahinya. Wuod Nyaraye Fama wacho ni Amfidel ka Nyamasaria kwayo hawi maber ne familia marwa mar joka Adero duto kod osiepega duto. Alisa Nyango mama Whitney mar Siranga wacho ni Merry Christmas ne jolendo te. Musa Wuod Atieno bende wacho ni weche manyien chopona eyo makare ka an Ugenya Ukwala, an japangcha achiel mar Ukwala opposite Mama Liz supermarket. Nyakwara Mugiajwang, erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gisani machope giko mar weche manyien mag Migago. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.